governors wayulo e tich koso en mana gimoro matimore ni governors moko nyalo kwan niero county ni to timo maber mulo county ni to gipimore mane counties ma Nyanza pesa mitero Kiambu mitero Murang'a pesa no ok chop ga counties wa koso nyarange yo machana digni 12 mar loch gwenge romo murumo mabejo mamokalo devolution makawuono jo Kenya enjoy ni kani tire ng'ama nothone devolution en Jaluo Jaluo marembe no chwer ne devolution to kani tire jok mosea nono e weche mag devolution en Luo Nyanza Migozi Charles Owino karkan ne apano kudwa mana makung'ut jogi mondo wach ne gi adieri tato ang' na wach ne gi awacha nikech mani adieri mar wach gima wasebedo ka watimo tujwa mag Nyanza kata Luoland en gima giluongo ga ni political zoning kar political zoning kanyo to gibere kabisa gimoro mar goyo kwarruok niya ni maendi en kar chama makama da gombo ni jotelo mawuok Nyanza nyiswa uru gimiluongo ni economic zoning zoning area moro miwacho niya wan wabere gima wa produce maber igni 12 Cleophas bang devolution kipenjo governors de kata mane auditors report en gima nitiere mbui ibro yudo ka auditor ywak ni kanitiere kuonde michadhe pesa ayaka miyang'e pes Jaluo en Luo Nyanza counties man auditors report ok en wach mar Kenya mora janon buge mar serikal sasa maginono buge mar serikal to giwacho kaka pesa mag devolution otigo yo makare iwinjo ka Migosi Owino wacho kar kaendi ni gitiyo gi pesa mang'eny e gimiluongo ni recurrent expenditure to pesa mino be nitiyo godo e weche mag development to ogiket kama owinjore nyadendi motelo ne iluongo ni budget controller motelo ne weche mag goro budget uchiwo ga nyaka percentage monego be ni itiyo godo kumii pesa ni e Homa Bay Kisumu Siaya Migori umii 10 billion te 10 billion ni nyisinia atamalo maromo kama tigodo e weche mag development e weche mag dongruok atamalo maromo kama tigodo e weche machalo kama tido ka gin gi dhiga ratiro mar chik oko mar chik giywayo para oko to ywayo para oko niendi giywaye ka ging'eyo gima gidwaro niya iloko chik gima chik winjo bene timo kaka chik dwaro kitim mago mage ma ywayo oko jo motelo ne devolution yani jo governors mamekwa giywayo para oko e gima wang' chik wacho mondo giyud kaka ginyalo yudo pesa ma wegi wuon nitiere gimiluongo ni on source revenue on source revenue kar ka ng'eni en pesa ma sirikal mar county choko kegen mopogore gi pesa ma gigolo e sirikal mamalo tiyudo ka e pesa ma gichoko through kanjos ma mekgi owuon iyudo ka samoro gichoko pesa mang'eny sana to nikech onge gi clear structures mag accountability iyudo ka pesa mang'eny sana iyaka tuchwa to onge berne ma waneno Cleophas onge kaka sani ndi nyalo wachona ni bang' higni 12 mar devolution sani ndi ka ng'ato yudo accident kata bed mano yugis kama wuoki to ni mondo yud thieth moro malong'o Rachuonyo hospital onge ni nyaka tedi mana Kisii onge kaka sani kidonjo hospital mar Rachuonyo to aruf moro marach ema kuogo goyi mano nyisi nang'o nyisi ni nitiere telo marach mar county departments mopogore onge kaka bang' higni 12 ni iyudo ni nyithindwa pod somo e ute maglo an asebedo kawuotho e constituency mopogore kata counties mopogore iyudo ka nitie jomoko ma giketo maino margi e ng'iyo gigo machando jopiny e ng'iyo gigo ma ginyalo konyo godo jopiny wegi mondo gibe gine ber mar devolution ing'eni yudo ni kidhi e tujwa mag Nyanza kone mok ibi winjo wach moro mar impeachment ok ibi winjo impeachment nang'o nikech ne wagoyo kura e msururu achiel niya koa malo nyaka piny en sut koro iyudo ni MCA koseyier to tije en dhi go ni yes madam your excellency yes your excellency ok odwa penjo mondo bedo winjo openjo governor nikech kango penjo governor penjo to governor ma janon buge wacho ni yako pesa wan iyako pesa wanang oluor nikech kango penjo tidhi mai boke Omondi K'Oyoo iseyo ng'aka en japiny mago ombulu kodino wang'e to yaw dhoge mar kawo gik ma iwacho ni en jamna miyuko koso jatelo moyier kar ka mok nyalo loso kata assembly wach seyo gwang' to bende waseyo gweno nikech ing'eni Jeff katiba mar piny Kenya oyieni ni ke in gi qualification minyalo dhi chung'e kom moro amora minyalo lar oyieni to iyudo ni ng'eni thurwa kuchonde wase misuse gimoro miwacho ni political loyalty moro mane wantiere ga godo niya ni koro wan wawacho ni wan joka ng'ato achiel mae kaka wadware
de wagombo ni wawuoguru kanyo mondo wayieruru jogo madhi tiyo na kik madhi tiyo ne jopiny ok jogo madhi tiyo ne chama kech ing'eni koseyieri ni dhi tiyo ne chama chandruok wuok niya sama koro iyako pesa county assembly ji koro yudo ka koro okunjo iwgi te nikech ji ng'iyo mbele ni ka ng'a pingo gavana to ang' ok obi miya ward development fund ka ng'a pingo gavana nikech iyudo ka koro sani endi gavana nigi teku mang'eny sana e county ma MCAs koro chalo mana jogo mamako ga lawe arus nikech onego bed ni MCA ema nigi nguvu aina moro mineno mjumbe nigo de National Assembly monyalo timo gimiluongo ni oversight to MCAs sani endi ok nyalo timo oversight ne gavana nikech ok omigi nguvu mar timo oversight ne gavana omiyo ka wamedo endelea kaka wan onagi ni sasa ma wadhi yiero wang'iyo ni chama nosewacho onge ber ma wadhi neno e devolution nikech onge kaka sani endi bang' higni gieki duto te iyudo ni sani endi kipenjo gavana ni to siemnwa kaka uneno siemoga moko gi luth ya sama ji dhi yiero siemnwa ni to ere tiji misetimo gi pesa mosewuok e sirikal mamalo ineno ka sirikal mar Migosi William Ruto osebedo ka tiyo matek sana kendo disburse funds to the counties at the right time to mondo pesa ni ti kode yo moro maber yo moro manyalo konyo jopiny mano onge ineno ka gik magisegi siemo iwinjo gima wacho kar ka about barabara mino wacho no mano barabara moger gi sirikal mamalo to nitiere barabara monego bed ni county government yaw to kendo keto gi to bitumen standard o gitim ng'enyne sani di projects mineno ka giketo nwa website mineno ka gimoro nwa wang' jowi gin projects mitimo gi sirikal mamalo koro jaluo to nyaka gisane ni to siano ne weche mag devolution ka Charles Wina rwaketwa